Erokamano nyakoro Ramogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ma kawuono. An gi geno ni ichako higa mari e yo makare, higa mar 2025 tarik 1 dwe mar 1 2025 nyakoro Ramogi odiechieng' mokwongo mar higa ni. Akwayo ni hawi maber mar higa manyien mar Nyasaye riti e kinde ma wachako higa kendo wadhi kodi achiel kachiel ka Nyasaye oritowa nyaka chieng' higa rum. Nyakoro Ramogi an gi geno nikech kako chakore ni wabedo gi singo mar mi gik matimore. Mana kaka nwachako e kinde man wachako Ramogi TV e kaka pod odiechieng' ma kawuono mokwongo dwe mar 1 2025 achaka chiwo singo ni e higa ni duto Ramogi TV oikore mar keto ne ayanga gik matimore mamulo ngimani kaachiel kod mago mabende nyisi yo mowinjo bed ni luwo e weche mag dongruok mari to mana kokalo e chenro mage. Omiyo odhiambo ni nyakoro Ramogi wan kod weche manyiso kaka higa ochakore, ote ma ochiw e chakruok mar higa mar 2025 geno manitie kaachiel kod weche mamoko nyakoro Ramogi. Mokwongo, thund weche. Jo-Kenya orwako higa manyien e yo makende ka ote mag geno medo wuok kuom oganda kama moko to geno margi pod oduono. Kaka wachako higa manyien indi, wachako higa manyien gi paro manyien kendo gi dwaro gik moko maber. Nitiere moko to ka timo mabuogo ngima ji kendo samoro gin gik moko mamiyo ji bedo gi luoro. E ote magi mag loko higa, jodolo medo siemo sirikal olok kite higa mar 2025 kendo tim gigo madhi bero ngima oganda Jo-Kenya. Nyaka iywechi mi bede pika korka ng'iyud kuon michamo. Samoro nyalo bire pitido ka pigni okogo. Idok dala kaka idhi chako onge. Odwaro swaru moridi e iye ka. To gin sirweche makirwakogi gi makiti. E sigana makende kawuono warango sigand mine ma jolupo mag rech nyapus e gwenge mag Sango Nyakach. Nyakoro Ramogi jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka. Par ni nyatuduri kodwa e namba 3600 Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, kambui mar X en @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Higa manyien mar 2025 ochopo kendo oganda Jo-Kenya nyoyworo kuonde mopogore opogore mar rwako higa manyien. Moko kuom gi nyoyworo e ute mag alam, kama moko to noyworo e kuonde mag tongona. Kata kamano, oganda ochiwo pachgi ahinya to ewi chal mar piny Kenya kod lokruok mag degiher mondo tim higa ni manyien mar 2025. Efinya Kidi noluwo kaka norwako higa manyien mar 2025 kendo ma e report. Tarik 31 higa 2024. Odiechieng' manyirito kod siso e piny ngima. Oganda Jo-Kenya nyoyworo kar kwan gi kuonde mopogore mar rwako higa manyien. Moko kuomgi nyoyworo ute alam mar duoko ne Nyasaye erokamano. E kaunti ma Migori, kanisa Kopere Maombo. Oganda nyoyworo misa matakatifu ka giwer kendo pamo gi mor mogundho mar rwako higa. Jogo ma e kaunti ma Kisumu bende nokodong' chien. E kanisa mar ACK, jogo ma nyoyworo alam nomoko pil mach ei kanisa e kinde mane girito rwako gweth higa manyien. Higa mar 2025, kaunti mar 047, wadoro ne kila ng'ato higa maber, wabed gi kwe Kenya mzima, ji obed gi kwe. Chal makama bende none e kauntis mamoko pachoka kaka Narok kod Nakuru, kama bende oganda nyochiwe pachgi e wi moko kuom lokruok madegiher neno pachoka higa mabiro. Ka giloso, giwacho ni nengo mar ngima oseidho, kendo tim mar ndhiyo kod lal gi rowere bende nyaka tieki. Economy imekuwa mbaya, but we hoping next year kila kitu itakuwa sawa. What I want the government to do is to pay the interns. Kopogore gi kanisni, e kaunti ma Nairobi, oganda nyoyworo ute math mar duso miel kendo bilo kaka yorno mar weyo chien chandruok mag higa mokalo. Dakika manok ne sa 6 mar otieno, oganda nochako kweno gi mor. 6 e wang'e. Miruti mag nyasi nyomuoji kendo kor lwasi nopong' kod pil mach. Ranyisi mar chakruok manyien. En mana mor ne oganda Jo-Kenya kod piny ngima mar loko higa ka koro oganda Jo-Kenya
Geno mana ni jatend piny William Ruto biro keto kenge mag duoko piny pek mar ngima. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Mano kaka mor nobedo ka irwako 225 nyakwara mogi kineno bende jodolo nogolo dwondgi. Jodolo mag dinde mopogore opogore e pacho ka pod omedo kwayo sirikal mondo okony e weyo thuolo rowere ma oselalgo gi ji ma ichich ni gin obila. E ote magi mag yawo higa manyien mar 2025, jodolo kwayo sirikal mondo jiwre e rito ratich oganda kendo timo lokruoge mabiro bero ngima oganda jo Kenya. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa moko kuom ote ma jodolo nogolo ka irwako higa manyien mar 2025. Tich adek tarik 1 dwe mokwongo mar higa manyien, higa mar 2025. Jokristo mole utelamo ma opogore pacho kama ngima mar duoko erokamano e neno higa manyien mar 2025. Thuolo ni jodolo notiyogo e kuong'o tim mar teko rowere tok chik ma osebedo katimore e pacho ka. Jadolo mar kanisa ACK Mama Seno South Charles Ong'injo kaachiel gi mar kanisa duond warruok kod chang Archbishop Winnie Owiti ywak ne piny owacho winjo werego duto thuolo. Ker nyocha osingore ni ok bi mak nyithindo kendo, to waneno kaka kata mano mak go pok ogolgi kendo ok wang'eyo kuma gintie. Sirikal wacho ni gikia jomomakogi, to onego bed ni sirikal ong'eyo gima timore e piny. Kokamano to wabro kawo sirikal kagima giriambo. We want to be assured of our security kendo cases mag abductions mondo dog chien kabisa, mondo kanitiere ng'at maketho e Kenya ka to tere e court to jiki kaw chike lwetgi kaka seneno timore kaka jadolo kendo sekelo ne jo Kenya luoro mang'eny. Omiyo awakwayo ni mondo jowadwa mosemaki mondo gony kendo kanyalore to mondo tergi e court mondo chajgi. Bende jadolo mane otelo e chenro mar lamo e kanisa mar PCEA ma St Andrews Nairobi oyango moko kuom rem ma sirikal owinjo rangi. Magi oriwo timo lokruoge makare e okumba mar thieth mar SHIF kaachiel gi lai manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok mamalo. Not happy about the transition from NHIF to SHIF/SHA because the transition has not been smooth. It has had very many hiccups where people who had money in their NHIF card cannot use that money in the new arrangement. And when they go to hospital, they are turned down or made to pay. The new university funding model has also not worked very well because it has awarded scholarships to those who may not deserve and denied scholarships to those who may deserve. Kama moko kama oriwo jadolo mar kanisa koperi ma St Joseph Ombo Migori to kwayo kwe hera kod riwruok e kind oganda jo Kenya. Waduto wabed ka joma achiel kaka jo ng'ato achiel kaka jo Nyasaye duto te mondo gigo ma hinyo ngima ng'ato, gigo ma buogo ngima ng'ato obed maonge higani. Nyasaye mondo telnwa mondo ber mare murito ndalo duto. Love your neighbor as you love yourself. You must show mercy to your neighbor because God is a God of mercy. And you must know as you spread this gospel, it is by the grace of God you are what you are. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto okone sirikande biro neno ni obila matiyo kod teko mathoth kuom jopiny matimo ratiro margi ahinya e kinde mag ng'anyo kaonegi okang' mar chik. Ruto okone okang' mar nywando jotelo mawuok e duond buche mamoko e sirikal mare en mana mar tego demokrasia ma pacho ka. Magi obedo e ote mar jatend piny e twak mare mar yawo higa manyien. Nyasi manobagi kaunti ma Kisii kaka imiwa ler kod Walter Nyambaga. Bana kaka iga jatend piny chiwo twak ne jo Kenya mar rwako higa manyien. William Ruto ne otimo kamano e kaunti ma Kisii, e kama ne otene kod jotelo gi welo mamoko mogwel e kar jot mare ma adundo. Achiel kuom ote manyomiyo pek en rakruok mar obila ma oserakruok godo gi jo Kenya. Ruto ogo bade piny ni kuom adiera obila oserakore kod jopiny kendo tiyo kod teko mathoth kuom jopiny e kinde mag ng'anyo. Ruto
okoni migawo marango tije mag obila nyaka kaw okang' mar chik ni obila mag kamago. They must continuously strike a delicate balance between delivering robust security responses and enabling the enjoyment of these rights and freedoms. It cannot be denied, ladies and gentlemen, that there has been instances of excessive and extrajudicial actions by members of the security services. At the same time, it must also be acknowledged that due process is underway in appropriate institutions to ensure accountability. Matimore kinde ma familia mathoth pod ni kod luoro kaluwore kod jogi mayande oteke kod obila. Kendo nyaka sani pok oyudi ka jatend piny William Ruto to okuongo jok matiyo kod mbui kendo keto pichni to kod weche moko ma ok nyis luor. These are clear signals that our moral fabric is at risk of decay, exacerbated by various factors, including the manipulation of digital technology, particularly social media, to amplify antisocial behavior and erode moral values. Ruto koni kuom thuolo mokalo, sirikande osebedo kod achiedh nade mathoth, kendo weyo ka kor sirikal orwanyore, kendo hanore mokalo, ma ne dwaro ka okang' mongirore mar bero lwasi mar Kenya. Jatend piny okone wacho suru ne omiye wich bar matamre gi nono. We needed a coherent plan to address these obstacles, deliver the transformation of our nation's needs, and provide every Kenyan with the opportunities they deserve. You, the people, made it clear to us as leaders that compliance with revenue measures must be accompanied by a stronger commitment on our part to deliver greater transparency and efficiency in the administration of all public resources. Jatend piny okoni sirikand Kenya Kwanza ne oyiero mar medo nywando jotend duond buche mag siasa to kod jotelo mathoth e sirikal e kaka yudo thuolo mag dongo demokrasia kendo nyaya achiel mar oganda. The broad-based bipartisan national conversation we are having with leaders from various political formations seeks to extend the principle of inclusiveness to its widest possible reach without compromising the fundamental values of competitive democracy and diversity in viewpoints. Our goal is to enhance, not diminish, our identity as a free, open, democratic society founded on constitutionalism and the rule of law. You have been to Homa Bay 8 times in 2 years. The children of Homa Bay from every corner can now see what the presidency is, and that is profound. We have come here in the spirit of friendship, in the spirit of working together, and in the spirit of encouraging leadership at the top level by His Excellency to find us united so that it is easy for us to work together. Kopogore kod twak mayoridore, jatend piny kod jotelo mamoko nyobedo kod thuolo mar mor kanyakla, kendo juso kagirwako iga ka bende emanyo juse koda kawer mar Kasongo. Masani jo Kenya masayo sirikal etiyo godo mar dhianyone embui. Ruto okawo wend Kasongo no gi erokamano. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ikowere kod ote mar jatend piny Kenya wang'iyo dwaro makoro jotelo dwani jatend piny nyaka chopi. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi mar DAP-K Eugene Wamalwa omiyo jatend piny Kenya William Ruto jumachiel mar neno ni timbe mag teko jo Kenya oyaye ochopo e gikone makao kamano to gibiro luongo ng'anyo mar tipo e Kenya mangima. Kagiloso Kakamega e tuke mobagi kod jaod bura Peter Salasya e kaunti no, jotelogo dwaro ni kata jogo ma osemaki kinde ng'anyo we thuolo duto kamago ma oselalgo bende owe thuolo. Kwamba sisi hatutarudi nyuma ili tulete ukombozi wa Kenya hii in the people's year 2025. Na wale ambao wamekula rushwa, we are telling them sawa nini hiyo maneno, we are ready to walk the journey with the right thinking Kenyans
ili nafasi za kazi angalau zipatikane. Leo hii tarehe 1 Januari 2025, Kenya joins the United Nations Human Rights Council kama mwanachama. In fact, the rest of the members should suspend Kenya. Waambie hakuna haja, hatutakubali mwakilishi wa Kenya aketi kwa hii kamati kabla ya watoto hawa ambao wametekwa nyara kuachiliwa huru, because it is doing the opposite, na ni aibu kubwa ya Kenya. Kowere kon mago nyakora mogia ni eseche ma jopur mag niang' e kaunti ma Migori puoyo piny owacho kuom lokruok ma osebedo e sekta mar niang' e thuolo mar higni 2 mokalo. Gidwaro mondo piny owacho oket lokruok e chike ma itayo godo kembe mag piny owacho mathurka. Ma eler kaka imiyowa kod jafumbo marwa George Juma. Higni 2 mokalo lokruok osebedo e sekta no mar niang'. Gino bende osemedo geno ma jopur ma niang' e kaunti ma Migori. Chudo mag gope mag jopur niang' miyo Kamasoni jatatije mongirore ka achiel kod keto chike mata sekta no mar niang' e pacho kae. Gin moko kuom gigo eko ma osetimore e sekta ni mar niang' e kinde mar higni 2 mokalo. Penjo maduong' en ni lokruok gi bende koro osechopo dwaro ma jopur niang' ma osebedo kamanyo lokruok. Jagoro ma jopur niang' e kaunti ma Migori e borruok no mar jopur ma ong'ere kaka Kenya Federation of Sugarcane Farmers Arguing Sadongo wach ni geno osemedore, kata kamano pok ochopi dwaro gi duto. Management masani tiyo danga wach ni pok wajaje maber ahinya nikech nyocha ka nyocha gichako tich. To kalure kaka nyochako nwaneno nochako maber, even though nitie kuonde moko pok waneno ka pok orirore maber machalo chudo mar jopur. Omiyo maendi to pok wabiro wacho ne management ni mato makosa, wadwaro ni mondo payment obed prompt. Adongo wane chikego mag niang' ma oketi beyo, kata kamano gidhi mana konyo jopur niang' po ni koro ketgi tim kaka owinjore. Gima duong' e chik en implementation. Chik nyalo bedo maber, to ka ok orit chik no to bedo useless. Omiyo wano wacho ne government ni chik mobiro ni gi make sure ni chik ni otiyo kaka onego oti. Jopur niang' wane nitiere mathoth ma bende koro onego tim mar bero sekta no mar niang' ma oting'o ni oket jogo mantie kod lony makare mondo kota kembego mag niang'. Jagoro ma jopur niang' ni e kaunti ma Migori Agweng Sadongo wacho ni ber ka ikelo lokruok e chike mag kembe ma idendo kaka Companies Act mondo eka lokruok malong'o koyudre e yo ma itayo kembego mag niang' e pacho kae. Company Act onego bed ni kuonde monego bed amender en management machalo parastatals. Management mar parastatals raj nikech iyudo ka nitiere process moket mang'eny makata ka kambi dhi marach to decision making ok nyal bedo kamoro achiel. Iyudo ka pod idhi okadho okang' ma kang' obiro gik ni koro onego bed ni gi make decision, gik moko osekethore modhi marach kabisa. Jolo jopur mag niang' ka imiyo gi kothe mag niang' machiek mapiyo. Gin moko kuom gigo eko ma jopurgo mag niang' e kaunti ma Migori bende koro dwaro mondo koro piny owacho ka okalo kuom kembe mag niang' mag piny owacho koro tim. Kambiwa mar Sony nyo aneno ka gichako maber kendo nyo gitemo tero kodhi oko, but pod nitiere kuonde masida nitie nikech kambi ok nigi fleets ma ginyalo tero go gi supply go seed cane. Omiyo jopur ogolo puothegi to mondo giyud seed cane e wang' sa ma chandruok. Iyudo ka jopur mang'eny ywak nikech kodhi ok chopnegi e wang' sa. Kata bed ni kambirego niang' no mar Sony en achiel kuom mago piny owacho, Geto Deso, jagomrok ma jopur niang' wacho ni kambi ni sani osechako tegno kendo onge tiende mondo koro dese. Chenro mane sirkal nego e weche machalo mag leasing mag kembe mag sirkal ok wane tiende ka management inyalo ket maber to sirkal oketo pesa michenjo godo wabedo gi modern machine. Ginyalo loko mashine machon mondo kelgi mashine manyasani. Mano sirkal nigi uwezo mar timo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawasuro nyako Ramogi ni chenro mag kawo pach jopiny e wi kodhi mag oduma manyasani mani kod nyinyo ma idendo ni GMO dhi nyime pacho ka jopur kod jokanyo e sekta mar pur medo chwalo pachgi. Sirkal dwaro ni osingne jopur ni kodhi no ok nyal hinyo yo moro amora ngima mar jopiny. Jafwambo marwa Fredrick Omondi ni kod ler.
Paro medo nyuolore pacho kae seche madwaro nitie mondo otim nonro mar fwenyo ka kothe mag oduma ma omede nyinyo mag GMO ber gi ngima dhano. Jo Kenya, jolony mag sayans kod apisas mag sirikal timo romo e gwenge ma ipure oduma ka gitwake paro ma sirikal ni godo mar kelo kothe mag GMO pacho ka. Us as a regulator, we are there to ensure that the GMO process that is being done by our Kenyan scientists is a good research process. Luoro osebedo ka nitie ni dibed ni kodhigo nyalo kelo midhiero mar kansa e dend jopiny. Ka sirikal koro neno ni nonro mar sayans kod kawo pach jopiny dhi konyo e neno ni jopur obedo gi chir ni kodhigo ok nyal hinyo ngimagi. We have come up with a guidance document called coexistence guidelines, where the non-GMO and the GMO farmers will coexist. There could be temporal separation, where the GMO farmers can plant a little bit early, so that to avoid the cross-pollination. Maize inasaidia sana maneno resistance kwa magonjwa, inasaidia resistance kwa mambo mengi. So siku yenye wakulima wetu watajua manufaa ya BT Maize, kwa kweli nchi yetu itapona. Kata obedo ni wachore ni kothe ma omede GMO nyalo medo yuto ne jopur kendo geng'o tuoche, kute kod thuth matucho kor oduma kapod gintie puodho kod ka osekagi, moko kuom jopur pod nigi luoro ni kothego ok ber gi ngima dhano kendo nyalo tieko kothe kod pur manyachon. Vile tumefunzwa GMO hatutumii chemicals mingi, na unajua chemicals ndio inadhuru afya yetu. So kwa saizi naweza himiza wakulima tunaweza jaribu GMO tuone, tusikatae, sababu ukulima saizi inaenda kwa technology. I'm confused because maybe somebody has interest somewhere. Simply because mtu anakuja kueleza iko hivi, GMO sikatai na lakini let the real professionals wakuja watuelimishe. Kama ni daktari akuja aseme okay, this GMO iko namna hii, kama ni neema waseme iko namna hii. Tulipata kutoka kwa waziri Moses Kuria kabla hajatoka katika idara hiyo ya kwamba unapokula chakula ya GMO sijui utamea matiti, sijui utafanya namna gani, sijui ndevu wa mama watamea. Hiyo mambo mpaka saizi haijakuwa proven na maabara husika. So hizo tu ni mambo ambayo wanasiasa wanatumia kuharibu labda nia nzuri ambayo wataalamu wameweza kutuletea. Chenro no mar kawo pach jopur biro dhi nyime nyaka chieng' wuok tich ka sirikal geto winjo dwaro mar jopur mag oduma ewi kothe mag GMO. Frederick Omondi, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV gi report mar Frederick Omondi. Tero wa yweyo mokwongo dakika en 21 bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien mag imore Ramogi TV kamoro amora ma intie nyako Ramogi amor nikech yiero Ramogi TV kendi yie mondo Ramogi TV omi weche mong'ith maliw ka wachako higa mar 2025. Wasingo mar medo timo ma kinde ka kinde mondo ibed gi ng'eyo matut kuom gik matimore e alwora mari kaachiel kod gwenge mani maboyo kodi mana e Ramogi TV e weche manyien. Nyako Ramogi aneno ka ote moko medo donjo kar ka, aneno ka Ochuka Derrick Ochieng' kawuok Chemelil Goliago Village wacho ni wan kaka jo Kenya waneno wageno ni higa ni nyalo bedo maber, to gima waneno last year mano 2024 wich ok biwilgo. Wacho ni mama ne Ruth Ogola Nyako Bura kagin kode gi jo kanisa duto mag Center of Hope Baptist Church kotel kod Rebni Ibrahim Omolo duto te mondo bied gi hawi maber e higa mar 2025 ni. Erokamano ahinya Ochuka Derrick kantiere gwenge mag Chemelil. Ochieng' Brian bende ng'isa ni hawi maber bati mar 2025 oimore. Antiere Sikrika amora ahinya. Erokamano jafwambo kuom kete Ramogi TV kendo oro ote magi mag hawi maber odhiambo ma kawuono. Purity Agai ng'isa ni happy new year osiepa, happy new year. Nyoro ne wantiere kanisa e diocese ma Taita Taveta mano ECK kendo nyoro ne Nyasaye omiyo wang'wono ma waneno higa manyien nyinge mondo yud duong' ji duto te. Happy new year. Erokamano Purity Agai kuom ote mar Wilberforce Otieno wacho ni geno nitiere higa mar 2025 hawi maber ne Deputy Governor Joseph Oyugi Magwanga, jaode iluongo ni Lois Maira Nyatanga bende mamagi Pamela Oko mar Kodwogo School kod Honorable Mark Nyamita gi jo North Kenya mkago duto te mondo obed gi hawi maber higa 2025 mano mwana wa Oko. Erokamano Wilberforce Otieno kioro ote mari achiel kachiel mar hawi maber. Ka bende aneno ka
hayo maber odhine jo Migori tute mano Dr. Lilian Akogo bende kona kamano wacho ni hayo maber mar 2025 odhine jo Migori tute odhiambo ma kawuono. Reverend Jojo Yomba kamano kelo loch Mjaki Randa Kaching Ward 7 wacho ni happy new year kendo mor ahinya. Ano ka bende soja Shemutho wacho ni onena kaintire Kagan kendo mor ahinya gi weche manyien odhiambo ma kawuono. Omor gi weche wacho ni following news eyo makare and enjoying news aintire Kagan gin gi mama Nes Dora Utho kod brother ne Julius Utho. Amor kodi brother jaod kod nyiga Blessings Roda kod Steven bende wanenigo hayo maber ne jito te ka gidonjo higa mar 2025 kod beach. Jalo Christopher Malela wuod gi Masumbi bende koni ne Ramogi TV kendo mor ahinya ka koro Nyasaye yawne ji ma jodonjo higa 2025 kod beach en mor maduong' ma Nyasaye ma wagone erokamano ahinya. Mama pilot mar ndhewa bende koni bati an bende amor ahinya. Neno ka indika Evans Oumo Ogutu kidero kata ilongone Ogutu Loch mar pinyni Wuoduriri wacho ni amor ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV kendo kinde ni ma koro ji ochako higa manyien lemba eni gibed gi hayo maber kendo jo Migori County jo Uriri obed gi hayo maber mano wuok kuom Evans Oumo Ogutu Loch mar pinyni Wuoduriri. Achiel kachiel nyakwa Ramogi mane matere yweyo dakika 25 bang' saa 3 kaduogo pod an gi weche mamoko manyien Ramogi TV ma en oimore kik idhi mabor. Nyakrom Gajwang' osebedo wuoth marabora chakre chak higa 2024 nyaka sechegi. E kinde gi mwachako higa manyien mar 2025 yena mondo agoni erokamano kuom wuotho kodwa e chenro mar rameny piny mwakelo ni wuok tich ka wuok tich. Kwachako higa ni manyien mar 2025 geno mara en idhi bedo kod higa makare. Akwayo ni gia maber. Akoni hap Nyasaye kachiel kod mor mogundho. Happy New Year 2025 koya ira Lydia Okeyo. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nyakwa Ramogi. Duond bura mar ODM nyono igni 20 nyaka ne chake. Kata kamano, achiedh nade mag welo oseyuke kendo miye picha ma ok mare. If Ruto joins ODM, that will be the end of ODM. Yuak gi ngur gi lweny gi koko gi tulo masamoro ni e yiero mar ODM nodok piny. Gisani, oyudo telo manyien maonge picha ogai mare Raila Odinga. Chama pod dwaro mana dhi mbele. Kidwa ni mondo imed gere, ok inyal yiero jok midwa ni riembi. Tend ODM dhi chalo nade koso mbi mare nyalo duono. Otiko midonjo gi ODM ok otiko matiko ni wuod waya mai mari onge. Winjo wachno. Onge ti Kenya ODM. ODM is not ODM without the people. Mondo yudi chuny mbaka, tudri kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Chieng' tich ang'wen, saa 1 kod saa 3 otieno, kik bai. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa. Kitimo
gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500-gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial *487*5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, home of discounts. Machiegni kendo nyakwara mogi bang' wuok e yweyo wadhi nyime gi weche manyien kaka nasingo ni pod an gi mathoth weche manyien mago imore. Wang'e motenore kod mago ma wuok e gwenge mamoko bende. Bad migawo marango gigo matimore kor lwasi nyiso jo Kenya ni obed kod horuok ka nonro dhi nyime e wi chuma moro manyiso ne olwar apoya kowuok e kor lwasi kendo podho e gweng' ma Mukoko e kaunti ma Makueni. E ote margi apisas mag bad migawo no wacho ni mano en ranyisi mar chumbe mathoro chot kowuok e ndeke moyiedhi ma idendo ni rocket madhi e boche nyaka e lwasi ma iye. Kaka jafwambo marwa Hilda Obuya lero, sirikal okone gidhi timo nonro matut mar ng'eyo ler e wi chumano ma pekne romo kilo 500 ma poth kancha ne opodho kuom jodak e gweng'no. Saa 8:30 mar odiechieng' jodak ma gwenge ma Mukoko e kaunti ma Makueni nyocho buok kaluwore kod lwar mar chumano ma lachne romo mita 2.5 karatil mare en mar kilo 500. Jodak ma gweng'ni pod nono lwar mar chumano ma nyocho podho gi teko mathoth kendo milo pilni mar mach. Kia kitu kama mtetemko, yani thunderstorm ikalia, so kutokea wakasikia ni wakipiga duru kuangalia, nikaona kitu inazunguka juu ikitoa moto, kuna ingine ikafly ikaenda hivyo. Sasa hiyo ikakuja ikizunguka ikaanguka huko. Hiyo dhanda ilitoka, kulikuwa na mtindiko, nyumba ilitingika kiasi. Yaani ilikuwa mzito sana. Hivyo ndio niliona. Sasa tukakuja tukakimbia tukitafuta, tulikuwa tunadhani ni ndege. Sasa tukaenda tukaiona, tukapata ni kitu ya sako kubwa sana. Apisas mag sirikal marango weche mag lwase kod science mag gik matimore lwase oselimo alworano matimo nonro e wi chumano. A space debris that has fallen in this location, and we are at the scene to identify what, to assess the impact and to gather views and what the area members saw about the object. So indeed we can confirm we've located the item. The area locals should not be scared. It is a part of a space object which is in form of a ring, a metallic ring, possibly from a rocket separation stage. Mama mwenye shamba imeharibiwa na fenzi yake na shamba yake imeharibiwa sana. Kwa hivyo tumeachia hapo ndio sasa wakuje watoe kitu yao na alafu wakompensate mama. There was a very quick response from members or from officers from Kenya Space Agency
who have assured us as a community that there is no cause of alarm. Bad migao marango gigo matimore kor lwasi Kenya Space Agency e ote mare wacho ni chumano en ma ochot ka owuok achiel kuom ndeke moyiedhi mafuyo nyaka e lwasi ma iye ma otisi ni space mago ndeke ma iluongo gi dho ngere ni rocket. KSA wacho ni gigo machot kowuok e ndekego mag rocket owinjore wang' kendo lungre e kor lwasi kapok gichopo piny. Makmana ni e seche moko girem ma ok giwang' gino ma ginyalo lwar ka thothne gilware kuonde ma oganda ok odakie. Duolno wacho ni gisekawo chumano kendo idhi timne nonro mar yango hie kama nyo owuokie. We should not be scared. Our skies are safe and nobody should panic. Msikuje mkaseme tumnahama hapa kwa sababu vitu zitaanguka. Hapana. Hildo Buya, Ramogi TV. Ramogi joluo nogo ngero ni gimoa e polo kial ma to koro ichako non mondo yale ni to diponi wuok kanye. Mano e wach ma oganda ma wuok Makueni medo thuthni godo mar ng'eyo ni to gima chalo bangli mar adhaino nowuok kanye. Moko kuom jogo ma bende nchane ndike mbui koni en ochalo bangli mar Goliath mancho lwar koa e polo. Koro weche osebedo kanyuolo riwachno jolony e weche mag kor lwasi gi gik maringo e kor lwasi chako timo nonro margi mar yango adieri. Kawere kod mago wadhi ane e gwenge mag Sango Nyakach kar dak ma Sango Rota e Nyakach. Mine nyiso chir margi ka giyoro nam mondo gilu rech mar nyapus e anyuongi kaka yo mar yudo konyruok margi. Ondamo makama ketogi kamarach mar gamo tuoche malandore e pi kod monj mag le modak bende pi. Ma en sigana Nyakoramogi manyiso sinani kod chiwruok makende ma minego kaloe kakoro gin kod kwayo mondo giyud sir. Ripota marwa Millicent Adhiambo nolimo gwenge ma Sango kendo ng'iyo kaka minego tiyo e pi kolosonwa sigana machalo kama. Eko gweno kinyi mang'ich kapok tong wang' chieng' omienjo. Dwaro mar yudo konyruok dhiro mine ma Sango Rota mondo wuoge udi pile ka pile ka gidhi manyo yor migago ei nam. Mine giluwo nyapus, small aquatic fish, gi dho ngere, kit rech mayudore e anyuonge manie nam kata e water hyacinth gi dho ngere, kendo giuse kata mana e nengo mapiny mar $50 ka ng'eny to $100 kende. To kata obedo ni tijni tek kendo ponge achiedh nade maketo ngimagi andaki, gitime nikech onge yor yuto machielo mar konyruok. Ondamo ka ondamo magigoyo ei nam Lolwe chal mana gi tij goyo punda kata gambling gi dho ngere, ka mondo mine gi konyre nyaka gichul nengo mapek kod dendgi. Sigand minegi manyiso chiwruok kinda kod siniani mar yudo konyruok kata tek nade e kinda paka magikaloe chalo kamae. Ne Josephine Achieng' Otieno ma en miyo modak kende tok ne wito wuon pare nochako tij kilwa mar nyapus e higa 2005. Olero kaka osetieko higni mahaw 20 e tijni komanyo konyruok ne gi nyithinde. Pigni dadonje higa mar 2005 to nadonje kaluwore gi chandruok. Samoro wadonjo sa 12 kogo kech walarore kech ji ng'eny maywaye mondo mi yud chance kamidonje. Koro samoro yudo ko wadonjo sa 12 wadonjo sa 1 to wawuok sa 8 kata 9. Wan dhano malaro dhano chiegni ko pangore kwa tung nyaka mwalo piny walaro chin dhano 1000 gi wiye. Nyaki ywechi mi bede pika kor ka ng'iyud kuon michamo. Samoro nyalo bire pitido ka pigni okogo. Idok dala kaka idhi chako onge. Jony gi olo kokalo kuom tich matek ogorore e lenda wang' Josephine, ranyisi mar pek magikaloe ka giluwo nyapus. Koro pigni waere kaluwore gi gimomiyowa to en chandruok. E samoro kiya wi bari kisepudhe ka koro wasanwa pudho olalani ka ng'iya to kori rami. Koro mimiyo wan gi sida mang'eny e pigni. Kony to konywa lakini wan gi sida mang'eny. Wan gi tuo kor samoro nyalo gowa nyaka gi diep. Rao senywa mang'eny. Kata ng'eye waradogo kar kae ndi to ng'ech ing'eni kirado en ng'ama ide idha madhi malo kama.
Thuonde bwarado go mang'eny, nitie moko warado go mamoko wanege ipi kato moko twaringo wego go kanyo ke samoro duong' mok inyal nyagori kode kendi ng'ata achiel. Ting' mar luwo nyapus nyoroga Josephine gino machune mondo kolor skul onywak lwedo gi nyithinde e dhiro keyo miyudo gi luya e kinde achiedh nade kama kato giyude yor konyruok. Mae kama watiye to ne entie sikul. Koro miyo mondo wayud pesa mondo ka samu yaw sikul to ang'i kaka wanyiewo ne gik moko magidogo sikul. Koro kwa biro kode to wariwo pesa no endo to wanyiewo go gik matindo ndo to wakano to ka yaw sikul to gidok sikul. Nyithindo mamoko bende picha mako ka konyo jonyuolgi e yoyo tol mar luwo nyapus gino manyiso ngima nyithindo mopong' kod chiwruok gi midhiero mamayo gi chia mar dongo makare kaka nyathi owinjo dongi. Komachielo mine mamoko bende matimo tijni mar luwo nyapus kikwongo go wang'i kuomgi tinyalo paro ni giyach. Ooyo, mano ok nyathi mirito gi ilo mondo onyuol, to en midhiero mar tuo mar alaremo kata bilazia gi kizungu, tuo makoch magigamo e pi kokalo kuom ng'ich sama kute mag chuodho ochwogi to mana nikech chandruok e yor manyo migago. Nokawa ka iya ni ne silimdi to sani iya kut makata kaka nyalo konyora onge masani koro kanyal donje i pigni. Onge yache iya ka anan gi pek piye momiya pek ni. Midhiero makama chuno mondo minegi orwakre mapek ka giluwo omethe makwan gi hawa 4 kata 5 kaka yor geng'ruok ne kute mag pi mamiyo gi tuoche. Kata kamano temogi gore lwanda. Odwaro swaru moridie iye ka to gin sirweche makirwakogi gimaki ti to kata gimaki to kudni to donjo. Onego bed ni rwakogi kata 4 gi baika kokikaw law kokinyum to bang' nyumo law to kudni cha pod donjo. Kata ngitim manang'o to pod en ei kanyo en kanyo ling' ka thum. Midhiero makamagi e dho wath masangorota koro chuno mondo minegi omwony yath mar gayo rem ma kizungu dendo ni underdosing ka gidenyuok gi rem magin go nikech nweng'o margi ok nyal romo miyo gi migago kod thieth makare. Mondo yani othiedhe dwaro pesa to pesa na onge go. Mondo yani odog kaka ne an onge pesa. Kiyudo mang'eny iyudo siling 100 to 100 ni ok nyal teri osiptal to 100 ni ok nyal konyi e ot. Samoro pesa midhi nyiewo godo yath onge kech kata gi siling 50 ni arundo siling 110 pok arego adhi yudo moko kanye. Ang' na ninda maonge yath mamuonyo kendo kinya chaka duogo mane pigi. Osiptende wa gionge yedhe mag sirikal gi magi nyalo konyore. Koro chuno gi ni ing'iewo and ng'iewo magi ng'iewo gi underdose. Ewi mano midhiero mar lokruok futo mar kor lwasi kata climate change bende medo gi chandruok mathoth e ngimagi ka peyni ariyo e alworano osenimo e pi kaka nam medo ng'ok ka duogo oko kendo muonyo lowo motuo. Ng'ok mar nam lolwe ka duogo oko bende rocho tij luwo nyapus ka koro chuno minego mondo sikre e ikut mar nam ataro ka gidhi gi iye gino mamedo keto ngimagi andaki. Ka sama backflow ni biro to pi bedo mang'eny makoro ka gidonjo e iye kanyo pi nie ng'utgi. Koro sama pi nie ng'utgi ok giti maber. Kaeto nikech gini be nigi kute mopogore opogore. Koro nyiso ni ka pi ogik nyaka ng'uti to from down nyaka ng'uti kute go kayo. Koro gitime atima ni gionge gi gima ginyalo timo to gihinyore. E kindi midhiero makamago minegi oramo ni nyaka gimeny pile ka pile mar yudo konyruok kaka ginyalo dolo okumbo. Kata kamano sinani mar dhi nyime kod tij luwo nyapus dok chien miyo gikwayo sir kod kony kuom sirikal. Ka sirikal nyalo konya jowadwa to gikonya mondo ngimana oduog kaka ne en. To pesa mayudo kata ok nyal konya kata business. Ok nyal konya e business. En pesa machamo kodeka taka gikro taka orumo te an ot adhi e lili kama. Kata kaka nyathina nyalo dhi sikul onge to dichuo to nosetho. Giminyalo timo ok wane mana ka sirikal omiyowa pesa moro matin kata kony moro mondo ji owe donje iye. Kech kako medo biro oko pi bedo matut. Dwagombo kata pesa moro wayaw go ohala moro mopogore gi ma. Kae gin tuoche nitie mang'eny maka thieth onge ma regular to ngima jowa gi kethore. Koro kinyalo ketnegi thieth ma sirikal nyalo ketonegi thieth bang' ndalo moko to ikelo negi kar thieth to githiedhore.
apani mano nyalo konyo. Wanyalo kwayo sirikal mondo ng'i kaka geronwa wang' pi wani mondo kik omukre kech omawa ndara mar adek. Mine e dho wath ma Sangorota temo gweyo oko chan, kata kamano gimoko e kind dhier mogoyo limtidi kod lwasi mar tich mang'aw mikelo kod ng'ok nam lolwe ka duogo oko nikech lokruok futo mar kor lwasi kata climate change gi dho ngere. Koro gidwaro kony mochwere mondo ngima gi odoge wang'e. Magi timore e kinde ma piny owacho bende nigi chenro mar dwaro keto e tim mapiyo okenge mag kedo gi midhiero malokruok futo chal mar kor lwasi kata climate change kelo ne oganda modak e alwora mar nam lolwe kaka yor kelo resruok kod fongruok mochwere ahinya to kokalo e tieko gedo mar yawo makor usoin. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sangorota, Nyakach, Kisumu County. Koromogi sigana mani kod puonj kendo nyiso gik matimore alwora mar Sangorota ka mine donjo e pi mondo giyud kaka ginyalo konyore kaachiel kod familia margi. Kwayo margi en ni mondo imany kaka inyalo konygi mondo kik gidonje pi mamiyo gi yudo tuoche bang' donje pigno kuom thuolo malach. Mane materowa e yweyo marwa mokwongo, yweyo marwa mar ariyo nyakwara mogi poj gi pak ne Millicent Adhiambo kuom report manimba machalo kod mano. Ikini bende madwa ni aluome moko kuom ote magu. Yawago mochako higani gi kuyo mosura ahinya makende moting'o anyuola mar Jokosogo ka gin kod e kuyo mar Popo Lela. Kamana ahinya pole sana Otoyo Lela kaachiel kod anyuola duto mag Jokosogo, anyuola mag Jokotwande kuom tho mar Wuona Yuni gwenge mag Maembe Saba kachande bende Musainya kod mano. Anoka Fidel kutoka Yala wacho ni happy new year kenda mora ahinya. Erokamano Fidel. Hawi maber ne jo Migori te Omuga kawuok Sibuoche wacho kamano. Peter Olo Imbo Majimbo wacho ni akwayo hawi maber habari aneno kaber kendo nyong'oa. Faith kawuok Kangemi wacho ni en bende omora ahinya kendo kwayo hawi maber Mari 2025. Hawi maber mana Hawinga Dalton Bujo wacho ni Manu wacho ni Ramogi TV lera ahinya. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Connex Minfili wacho ni happy new year oimore ahinya kendo morgi kaka ukelo weche manyien e chakruok mar higani. Wantiere dala mar Madede kod baba ne jaduong' Thomas kod nyithinde bende en godo duoko ne Nyasaye erokamano kuom kwang' maging'ado kendo gidonjo higa mar 2025. Erokamano Connex Minfili. Pastor George mar Rodi wacho ni happy new year kao mos magwa. Pastor Elizabeth Madam Vida mar Nyalkinyi Primary School, Lydia Nyarwald, Gerald Ruothuri Ramogi TV kod joera magi duto te higa ni manyien. Erokamano ahinya Pastor George mar Rodi kendo Nyasaye mondo mi ogwedhi ka un bende udonjo higa manyien. Gie kinde ni nyakwara mogi yiena mondo akaw yweyo gie kinde ni ka duogo poran gi weche mamoko modong' ka moting'o weche mag tuke. Ma en Ramogi TV oimore. Kick off 2025 in style at Dubai Shopping Festival. Now View Travel. Join our 6-day shopping extravaganza from January 5th to 10th, 2025. Experience a desert safari and marina cruise with dinner, photo stops at Dubai Creek Harbour and Dubai Frame, and shop to your heart's desire. Starting from $1,295 per person sharing, travel visa included. Book now. Limited slots available. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Milome Royal Credit Limited,
magin jogo mangi kanyo maduong' e Direct Line, lero ne jomoko mangi kanyo e Direct Line kod jogo madigomb nyiewo insurance policies mag gechegi ni okumba moramora ma ochiw gi kambi mar Direct Line Assurance ok ti. Ma en kaluwore kod dhi ataro chike moketi mag kambi mar Direct Line mano CR12 ma bende sani koro miyo jogo mangi kanyo kod directors ma ok opuodhi tayo tije e kambino. Royal Credit Limited yango ni ok gibitimo chudo moramora mar claim mochiw kod Direct Line kaka section 23, 71 kod 166 mar Insurance Act tiyo. Kuom mano, Royal Credit Limited golo siem ne ng'ata ng'ata madinyiew insurance policy kowuok kuom Direct Line. Tugo koro eka iye ochacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni waketi pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomahero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that 6th. And in Njera Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. John Gilalai pin Bethlehem, Mumama ler wachonwa. Word Maria Yesu Kristo, nonyuol chieng' Christmas. Mondo mi yud wenda mar Word Mary kaka skiza tune mari, idio *812 *784#. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Fodonjo weche mag tuke ni jatend piny William Ruto koro singo ni piny Kenya, Uganda kod Tanzania biro bago tuke mag CHAN dwe manyien ka olero ni obiro neno ni orak mane omi tich kata jaorak mane omi tich mar tieko kongo alap ma Bukhungu otieke wang'sa. Ruto olero magi alap ma Mumias Complex e tuke mag final mar laro osimbo mar adhula ma osir kod gavana mar kaunti ma Kakamega Fernandes Baraza. E tukego tim mar veterans ne oloyo Lirembe Arsenals kokalo e tielo mar penalt ka tuke mag nyiri tim mar Busoso Queens emane oyudo loch.
Vile umejionea, Western region is the home of football. Na sisi kwanza kabisa tunashukuru kwa sababu umetenga muda wako, umekuwa na sisi hapa, na vijana sisi tunakuza talanta ya vijana wetu hapa. Shabiki.com imekuwa mdhamini mkubwa aswa kutusaidia kuhakikisha kwamba zile mipango ambazo tulikuwa tumeweka kama serikali ya gatuzi katika hili dimba zinawezeshwa. Naenda pale kukabiliana na contractor kwa sababu nasikia ni contractor mjeuri. Mimi naenda kukabiliana na yeye kwa sababu hatutaki uzembe. Tumempatia pesa, tumemwandikisha kandarasi, ile kazi anafanya kama ni kazi ya harusi. Ile kazi ni kazi ya wananchi na tunataka ifanyike kwa muda unaofaa kwa sababu ile kiwanja tunahitaji katika michezo ambayo inakuja hapa mbele. Team mar Gor Mahia Queens nadonjo lig mar NSL National Super League kuom thuolo mokwongo e tuke madhi nyime higani. En team manochuo gi manyien bang' kane owuo oko team mar Akahoro mayande ne Gor Queens oketo godo winjruok. Wuoth gi NSL ok osebedo mayot nimar gionge gi jasir mora mora makonyogi, mak mana ni apisi maduong' mar Gor Mahia ma bende siro team machuo ema osebedo ka miyogi sir makakama. Milton Jaka Black losonwa sigana mar wuoth mar nyidendi mag Gor Mahia Queens. Okinyi kokinyi wuotho chomo Makongeni. Mae kama jotugo mar Gor Mahia Queens goyo rako. En pap mok ler ahinya ni mar otimo buru kod kite. Mak mana ni kaka en tim manyien, mae pap magikuongo yudo maginyalo time orako. Ne gidonje lig mar NSL kuom thuolo mokwongo e season ni. Kapten mar tim no Betty Riaga, mane en jatugo mar Gideon Starlets ma Kabondo e kinde mokalo, olero ni telo mar Gor Mahia Queens ema noluonge mondo bi otemre gi klab no. Patron ma Gor noluonga mondo bi e trials koni, to kana yudo ka Gor en team maber na amua mar join Gor, ema nomiyo awuok Gideon Starlets. Kapten Riaga wacho ni sani gichiwore ka gigocho ne timno kara kobedo ni gionge jasir lwedo masiro gi sani. Bende okwayo riwruok manyien mar adhula FKF mondo sir jok manyiri magoyo adhula, kolero ni jok manyiri dwaro magi thoth mokalo kendo kokalo kuom sir margi ginyalo dhi mabor. Jok manoko anyalo advice gi ni ka ng'ato ntiere gi talent, kiko bede talent ne. Talent sani chulo ji e Kenya kae kata e pinje maoko. Ka ntiere gi talent, you have to show up mondo konyi nikech talent chulo. Komachielo, kocha mar timno machon en jatugo mar Gor Mahia, Francis Ochola, wacho ni timni ochaki manyien kowuok e tim mar Akakoro, kowacho ni gero tim manyien ok osebedo mayot kata matin. Last season Gor Mahia no partner gi Akakoro Football Club, team mar nyiri, koro negi partner gi Akakoro. Bang'e ka lig norumo, koro Gor no amua bedo gi tim mare mar nyiri mar Gor Mahia Queens. Koro kamane kaka tim no bedo in place. Bende olero ni thoth jotugo manyalo romo ata malo 70 gin jogo mane pok ogo adhula mora mora e lig mamalo, ka koro moko wuok pacho kendo dak e ot mar klab no. Nus mar tim gi nyithindo moa dala, gimoko bende no akawo within Nairobi, to king'iyo 70% mar squad gin joma ne wakawo kama ne onge experience mar ligi yoyote, gin joma eka ne chako go mpira. Kata kamano, olero ni tich ok osebedo mayot nikech gionge gi josir lwedo mora mora, mak mana apisi maduong' mar klab maduong' mar Gor Mahia. Kuom sani to pod waonge sponsor. Main team Gor Mahia Football Club ema sani pod konyowa on match days. Ging'iyo kaka wadhi e games, gihakikisha ni ok wanyal koso tugo game. Koro mshahara pok okete, contract nyithindo gionge go, koro walamo mana Nyasaye gin gik mantie in place, kata Gor office no promise
ging'iyo wachno. Ochola neno ni kama gigoyo orako ok en kama ber kendo seche moko onyalo kelo hinyruok ne jotugo. Pabni ok ber, wasebedo gi injuries, bruises nitie, weche mang'eny, nyithindo giyudo moko, nyathi kogore piny, tie kaka dende ridhre, koro walema ni wanya yudo sponsor, at least wayud pap maber nyithindo ginya train kendo maber wanya tugewa mag league, nikech sani wagocho mana kae league matches. Jatugo machielo mar klabno Lucy Aleto Kech, mayande ne en japuonjre mar Lwak Girls, bende paro kindene kanosomo kawacho ni en achiel kuom jotugo manochwalo skundno nyaka rang'iny mar national. Football en akaria maber, kaka gie sani joma ng'eny benefit from football. Omiyo anya advice jogwa no football en gima ber. Nyiri sani ng'enyne lal. Koro kalure gi mpira keti busy, keto mind ni busy. Motelo ne bire klab mar Gor Mahia Queens nogocho ne tim mar Kisumu Starlets. Alet nonyiso wageno mare gi tim mar Gor Mahia Queens. Agombo ni at least from Gor Mahia atug team mamalo na, then atug national team bende. Peter Ouma, ma en jagoro maloso chenro e riwruok mar johera mar klab mar Gor Mahia, owacho ni bedo ni timno en tim manyien, johera mar klabno ok onego bed gi ng'wech madwaro duoko mapiyo, kokwayo mondo mi gichiw thuolo eka timno odhi e rang'iny maber. Wadhi maber moromo kaluwore kaka koch opango nyithindogi, nikech tim mane wantiere go mokwongo mane wadonjo go NSL, koch mane wuon mane koch nyithindogi no kawo kadhi Talanta. Koro kane owuok kadhi Talanta no keyo nyithindogi mowacha kendo wadong' mwachako manyien. Koro nyithindo ma wantiere go gi nyaka nyocha wadonje gi nyithindo mawelo mwapoch huku na pale. En tim manochuogi kowuok e tim mar Akakoro, to kara kamano tim mar Akakoro kanoban, Gor Mahia nochako manyien kendo ne giyudo jotugo kowuok e timbe ma oko, to moloyo ne gigolo jotugo mapok notugo e lig mora mora. Geno margi en ni chieng' moro achiel gibiro donjo e lig mamalo mar jok mamine pacho ka, Kenya Women Premier League. Milton Ochieng, Ramogi TV, Makongeni, Nairobi. Mane gichakruok bedo gi giko nyakora mogi mane giko mar weche wa manyien odhiambo ma kawuono. Erokamano Milton Ochieng kuom menyonwa sigana mar Gor Mahia Queens. Gidwaro margi kinde ma pod geno nitiere chak higa manyien. Kanyocha bende kanyocha noyier telo manyien mar tuke mag adhula e pacho ka. Bende wageno ni biro konyogi e siro weche mag tuke mag adhula e kinde no. Nyakora mogi Engineer Fred Shiraku akelo manyakwar nyapi wuod Koye Nyang'weno Suri Kabondo wacho ni ajiwo yawuot luo e kinde ni makoro iko chakore ne giti matek kendo ginene ng'ato bedo gi kare mar jot pacho, kendo sama ibedo gi kar jot pacho korito ni nyaka chok mabed mathoth marum, en ni ichako mana gi matin ma ingo. Ruoth yawo yo mbele ka isechako eka omi ma ipoka mana kaono itieko project mari. Erokamano Nyafred Shiraku akelo manyakwar nyapi kuom ote mari. Winnie Otieno wacho ni aneno Ramogi TV e yo makare ahinya, ntiere gwenge ma Ugenya. Akwayo hawe maber mar higa manyien ne Baby Lloyd kod Baby Trevor. Duto te gibed gi hawe maber e kinde makoro higa ochakore ka higa mol mos. Nyakwara Ramogi erokamano ahinya. Neno ka Ukidi Boka ntiere Ulanda, wacho ni akwayo hawe maber ne jaode Nora Nyango kantiere Olande kod jaode Martin Morin kantiere Yani Masai. Giduto mondo gibed gi hawe maber. Erokamano Nyaringa Alfred winjo news makare entiere ungo e Karungu. Agone ruoth erokamano kuom loko kod wahiga akachiel kod nyithindwa duto. Erokamano kuom kete Ramogi TV in bende luongone Nyaringa Alfred Awino. Nyakora Ramogi kaluwore kod gimiluongo ni time gi dho ngere,
Yena mondo bana ne piende na dokapo kabano piende rokamano nyadichiel kendo sa director Dominic Akogo kum kete Ramogi TV odhiambo makawuono ka intiere Uriri wacho ni Molmos kendo wachako maliet geno nitie ni Ramogi TV biro kolo i weche duto matimore piny Kenya kaka saa sudo. Evans Umogutu Lord mano mar Uriri bende kona ni bati loch mar Uriri kona ni bati aneni yo makare kendo poda kete kaka nwachake chakruok nyaka giko. Evans Umogutu loch mar Uriri wacho ni amora inya kodu yakora mogiro kama ne oganda luo kamora mora mauntie bed ni untiere pinje maoko. Happy New Year ka intiere Kenya ka Happy New Year intiere gwenge ma Mombasa e boma mora mar piny Kenya kata gwenge mora mar piny Kenya ya moda ki counties magwa kamutingo Siaya, Kisumu, Homa Bay kaachiel kod Migori, Port Gipak and Happy New Year 2025. Oganda mawuok Suna West Gala eruru kama na inya jogot Kababa Kalvari god kwer god kwe Nyasaye mondo mi uting na umalo kamusu no ya ore uru jo Kababa kowuok Giribe Adera nyaka Sangla Kikonge nyaka Ngochone Kitabaye nyaka Nyamome Kopanga nyaka Masara Wiga Ward Wasimbete Ward Masweta 2 kaachiel kod Dragano Ruba Bondo Nyironge nyaka god kwer Namba Kolo nyaka Namba Junction mad Nyasaye telna ne u kendo mi ngima makare ka uchako higa mar 2025 ka kamano iloya mosiro weche manyien. Director Mara Bob kaachiel kod jago picha Mara Willis yakora mogi Happy New Year kiru mar 2 mar weche manyien. Jachung weche Ken Muga reporters magwa duto te jatenda Jay Bonyo nyakora mogi Happy New Year mano temu kuomgi. Jaloko mara osebedo Wilson Ochuka en bende kaka pile Happy New Year. Nyinga en George Bati oriti masane.